Jolony kod jokan nonro e weche mag kido timbe oyango keto kenge mag rito kido kod timbe oganda koting'o kit chiemo kod yiend nyaluo manitiyo godo e thiedho tuoche matinde ji ojwang'o. Koyango chenro ma gin go, director ma board ma kar kano nonro National Museum of Kenya Edwin Abonyo biro keto nonro e lony manyasani mondo yango kod tienge mabiro. Luwo ni pinje mamoko dongore kaluwore kod kit genye to yore thieth kod chiemo ma Kenya ok owinjore odong' chien. Watemo puodho yedhe wa mane watiyogo chon, chiembe mane wachamo chon, kaka nwamiel chon, kaka nwarwakore chon. Gigi duto wadwa mondo waket kamoro achiel mondo okony oganda mondo wang'e gikwa mang'eny kabisa waseweyo ma ji oweyo manodhi manolal. Wan nyaka gi yedhe mane ithiedhogo lak ka lak ne rami, ung'e duto nyaluet kwach ne watiyogo. Ne wan nyaka gi yath mane waridogo lekewa. Ne wan nyaka gi yath ma iketo nathi ka nitie tuo moro ma kizungu luongo ni smallpox cha. Magi duto ne wanyalo thiedho. To gi thieth moko mang'eny kabisa mane donje e ich, tuo mar ich duto mane imiyo ji to iyudo ka nyalo konyi. Koro sani gigi dhi kalalga. Koro sani National Museums of Kenya temo kawo gigi tindikogi piny, kosendikgi piny tiketogi gimiluongo ni National Repository, aeto gibedo documented to gibedo digitized tikanogi National Museums kae. To gigi duto duogo konyo mana jo oganda ma giduogo gikonyo. Koro wadwa ni kik weru kod gino. Koro dagomb ni uduto ung'i gini, governors wa duto man kucho, ma Siaya, ma Kisumu, Migori, uduto umakru gi governor. Kaka Murang'a timo maber kabisa gi Garissa.